Oimore Nyakwara Mugejon kamora mora maintiere ageno no dhiambo mari dhimbele yo makare akauthulo makende marua kie weche manyien maga ng'ichwelo kawuono mainchiengeso tarik 11 dwe mar abich higa mar 2024 machiegni bed kodwa nyaka giko kendo magi e thuond weche maomiyo pek. Niko inafaa tutoke leo ama kesho, hatujui tunaelekea wapi. Mimi niko na watoto wadogo twins, sijui nitawaelekesha wapi, hata kitu ya kulalia hawana. Jopiny mojote skunde kaluore kod pio ula ni matek ka omigi seche mondo gidar motelo ne yao skunde juma manyien. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo full train bando inasonga, so tunawaomba, tunawasihi tukiamua muondoke because the area is unsafe. Tafadhali tushirikiane so that we can save lives. Jodake County Manakuru nigi luoro kaluore kod bugni maneno e kuonde dak mopogore kaluore kod sienyruok mar lowo. Come Monday 13th, JSS teachers are not going to report to school because the internship program was rendered illegal, null and void. Jopuonje seso wacho ni ok gibichopo e skunde juma manyien ni mar TSC otamore winjo ywak gi mar ndiko gi e tich e yo maongirore. Nyakwara Mugejon mar mondo mi bed kodwa nyake giko mar weche manyien mag ng'ichwelo midhiambo makawuono. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Pani nyalo ndikonwa kichwalonwa paro mora kotudore kod weche wa manyien mag ng'ichwelo kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako ni kardak mamadhare no kale pek mar midhiero mar pioula manoweyo ji mathoth kowito ngimagi ka miche bende masirano nodaro kendo ojote kembe. Jaod bura mamadhare Anthony Oluoch oyango agulu mar konyo jodaggo kokwayo piny owacho omed lwete e chwalo kony ahinya kaluore kod chal marach mar kembe ma jopiny ojotie. Jaelieta nigi mathoth. Jaod bura mamadhare Anthony Oluoch oywago chal marach mag kembe mag jot ne joma pi oula nodaro e miechegi e sama noyango aguch omenda mar konyo gi chako ngima manyien tok midhiero makamae. Many camps, and those camps continue to hold our people who are living in conditions that we must now intervene in, which is the purpose of the launch of these funds. Koloso okinyi makawuono e gwenge mamadhare owacho ni kembe mag jot mopogore manigi jodak ok ni makare kaluwore koda chal margi. There are very poor sanitary conditions in terms of toilet facilities and access. Mothers and how they lactate their children. Mothers and how they access dignity and sanitary conditions. Watoto who are teenagers mixed together with wazee and young teenage girls are conditions that are a recipe for disaster in terms of a health brewing humanitarian crisis. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi mane otene okwayo piny owacho mondo ojolwete ewi kony michiwo ne jopiny makali midhiero mar pi oula kowacho ni kata sama piny owacho biro chano loro kembe mag jot owinjo time e yo makare marito ratichgi. The coordination that we have must be a coordination that now removes people from the camp and they go. But we cannot just come and say we have the rent. We need to sit down with all the teams, Red Cross, UNICEF, so that even when you're doing cash transfer, you're doing a cash transfer knowing very well this person has received, can now leave, and after that you close the camp. Omedo niko pogore kod agulu no chwalo konye ne joma pi oula odaro kendo ntiere kembe. Gidhi bende konyo chiwo kopo mogik ne familia manowito joherage kendo ne siro nyamreche makonyo e yore mopogore. We are trying to see wale walikufa if we can get a decent send-off and burial for them, possibly get waivers for the mortuary fees to wataftie sanduku and transport to be able to reach home. This disaster is also going to respond to our volunteers who sacrifice and with sleepless nights and little in terms of tools and facilities na mavazi
tuwatafutie vile wanaweza kurespond tena siku ingine. Waiver in whatever mortuary they are in, most of them at city mortuary, and we need now to see a fund coming in. Every person who lost any human being should now go with dignity home. Bende oyuago chal marach mag thoth skunde e kar dakno kodong mana odiechieng' achiel tiyawo skunde kowacho ni chalgi ok dhi yiene nyithindo donje machiegni. People are about to resume schools. These schools mahali walika, the infrastructures are broken. I saw Madare Old Primary School hapa, maji imeingia ikasomba all the documentations, sahi ndio wanajaribu kuzianika. The government must intervene to not only ensure that it is healthy and sanitable for our children to go there. Jod burano opuoyo jogo duto manochiwore e yore mopogore e kinde masira mar konyo jowetegi. People like Akaja with no skills wale walikuwa naingia kwa maji risking their lives to save children. Wote nawapigia asante sana. Our DCC and the entire administration, village elders, na wote who rallied together. It is in time of crisis like this that you know that people do not have a tribe, do not have a religion, do not have a political party. Komachielo, jodak madandora mantiere bath aora dwaro kony e sama piny owacho nolando darogi gi thuon mar keto ler e aoche kendo geng'o gi pong' kendo muomo e kinde mabiro. Sio kupenda kwetu kuishi hapa, ni vile kila mtu anajinyakulia, kila mtu anakaa kulingana na mfuko yake. Hapa ndo mfuko wetu imefika. So hata ukibomolea huyu ataenda wapi? Wacha tu atoke maji kiisha arudi. Gikwayo piny owacho omigi kar dak mopogore kata miyo gitije mag keto ler e aoche mondo giyud kaka gikonyore. Kazi yetu ya garbage tunaenda kutolea watu tako na tuna hata uniform, tuna hata nguo za kazi. Juzi ilienda zote na maji, mkoko yetu pia ilienda. Tunaomba tu serikali isaidie. Midhiero mar pi oula nohinyo ahinya jodak ma Mathare bore Nairobi e kind kuonde dak mamoko. Ka kony magidwaro pod odhuro, giwacho ni kata bed ni piny owacho chwalo negi kony, pod okoromo mar duoko ngimagi makare. Jailieta, Ramogi TV. Moheo ji 1,000 nyaka sani oseyudo hinyruok e alwora ma Kaptembwa mayudore Nakuru West kalure kod koth mapek mamedo chue pachoka. E seche ma jogo maulo osedaro e alworano ojote kanisa ma Kaptembwa Baptist. Odiochieng' ma kawuono sienyruok mar lowo bende oneno e kaunti ma Nakuru kendo miyo jodak buok mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Masira makama koro nyiso ni oganda mathoth e alwora ma Kaptembwa e Nakuru West ngimagi ni kuma rach kaluwore kod sienyruok mar lowo e alworano nikech oula mikelo kod koth mapek mapod medo chue pachoka. Mmoja wa wale ambao wameathirika kwa mvua ambayo imenyesha hapa siku ya juzi na jana, aswa kwa zile nyumba ambazo zilikuwa zina sink. Siku ya jana tulikuwa kazini na tukapata nyumba zimesink, aswa kama yangu pale ya mwisho ili sink kabisa ikaingia, hatujaweza kukomboa chochote. Kwa sasa hatuna mahali pa kuenda, tumekesha tu, hata tumekuwa kanisani. Mimi mwenyewe niko na watoto 4, sina vile naweza kujisaidia nao kwa wakati huu. Vile mnatuona tukiwa hapa hivi, tumeshinda vile tunaweza kujisaidia, ndipo tuweze kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutupa usaidizi ili tuweze kujihukumu kimaisha yetu. Sienyruok makama mar lowo e kaunti ma Nakuru koro en masira moseneno kuonde mathoth e kaunti no. Kamoting'o gwenge makamong'ei gi Kabasisi, gweng' makamunye mayudore sub county mar Rongai kaachiel kod ward mar Elementaita e sub county ma Gilgil e kind gwenge mamoko bende lowo osesienyore. Unajua si wenyewe kenye tunahofia ni uenda, unajua sasa hii barabara inaelekea Masinjeri hivi. Uwezi jua kama unaweza lala asubuhi upate Nakuru ilizama. Jua hata inastahili serikali wakuje wapime waangalie shida iko wapi. Obila Margarita kod jotelo mamoko e alworano e seche mane gitero kony mag chiemo ne joma osekelo negi midhiero. Okwayo jodak ma alworano mondo koro obeda kicha kod masira makamago kaka yorno mar geng'o lal kod hinyruoge manyalo neno apoya. Kwa fault line hapa, ukienda kwa hiyo shimo ya maji almost 100 meters iko mashimo kubwa sana zimechimbika hapo kama 2 ama 3. Sasa hizo ndio zimeleta shida kutoka hapo kwenda hivi mpaka huku chini anaonekana iko fault line.
hizi manyumba zimejengwa juu ya hiyo fault line, unaona zinaendelea kusinki. My appeal is kwa wananchi. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo fault line bado inasonga. So tunawaomba, tunawasihi, tukiamua muondoke because the area is unsafe. Tafadhali tushirikiane so that we can save life. Masira makama, Marcelo Klowo, County Manakuru, Medo Medore, Nikechoula, Mikelo kod koth mapek, madhi nyime kod chwe pachoka. Jodak Manakuru, koro penjo, kumagi biro chomo, kaluore, nitoth kunde dake county no, koro ula, medo manadhi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Duol mochung'ne apeyni madongo e pachoka Kenha okumo tiyo kod apaya ma Lamu Garsen mapio ulo pongo kendo ochiwo siem ne joriembo mondo kik ti kod olalo ma mto wa Mawe mayudore kaunti ma Machakos mapio ula oketho. Koth mapek mosebedo ka chwe pachoka osekelo kethruok mar apeyni kod olalo mathoth ka jopiny koro kwayo sirikal mondo okas chenro mar loso apeyni kod olalo mokethore motelo ne yepo mag skunde wuok tich juma manyien. Ma e chal mar apaya matudo kaunti ma Lamu kod Tana River. Koth mapek mosebedo ka chwe koro miyo apaya ni ok lure, gino mochuno duol mochung'ne apeyni madongo e pachoka Kenha ochiwo siem ne joriembo mondo kik ti gi apaya ni nikech onyalo keto ngimagi kama ng'aw. E jumbe mosekalo, jodak e counties ma Lamu kod Tana River oseyudo midhiero mathoth mikelo kod pio ula mosekelo kethruok mar apeyni, kethruok mar ute thieth, ka elufe mag jodak bende odong' maonge udi tok pio ula ywerogi. Siemno ma Kenha ochiwo en mar joriembo mosebed kineno katemo ng'ado kata luwo apeyni mapio pongo ka moko kuomgi pi osebedo ka ywero. E gwenge ma Mavoko e kaunti ma Machakos, jodak moheo 200 nobago ng'anyo ka giyuak ewi kethruok mar olalo ma mto wa Mawe masani ok lure tok pio ula mokel kod koth mapek ywere. Jodak go koro kwayo sirikal mondo kas chenro mar loso olalo no matudo apaya ma Mombasa kod Joska kendo kalo e gwenge ma Kinanie. Hii barabara imekaa hivi kwa muda mrefu. Over the past 3 years the contractor was awarded the contract na imekaa hivi, alikuja akafanya some small works na akadisappear. Kufuka hapa mto wa Mawe ni ngumu sana juu maji imebeba hii daraja. Mawe imeinuka juu, hata pikipiki kufuka ni kubeba. Unaita watu wa kusaidia wanabeba juu ndio uweze kufuka. Kwa hivyo tuko na matatizo kabisa, hakuna kumali pa kufikia hapa. Jodago wacho ni kethruok mar olalo no biro ng'uko chenro mag wuoth mag jopuonjre mayaw skunde juma manyien. Kwa hivyo tunauliza, ikiwezekana wakati mvua sasa imefungua, tusaidiwe tutengenezewe hii barabara. Kuna mashule pia, basi za shule zitapita wapi Monday zikipeleka watoto shule, na wale wanakuja kuwachukua wapeleke watoto wengine wanaenda Athi River watapita wapi? E kaunti mabusia, joten kanise kotelnegi kod Bishop Jojo Dhiambo mar kanisa ma Jo Ministries Busia okwayo sirikal mondo non chala rita mar jopuonjre e kinde ma yaw skunde juma manyien to koth mapek makelo ula pod imedo chwe e pachoka. Skunde apare kaunti no pi pod opongo kendo onge yo ma jopuonjre nyalo luwo ka gidonje klese ma bende pi opongo. Mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe. Siko tayari kwa ombi la rais au serikali kusema kwamba watoto wetu wafungue shule Jumatatu, kwa sababu vile hali ilivyo tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto, kwa sababu wanahitaji maboti ziwe ambazo zitawavusha, na bila watoto kupita kwa hii maji itakuwa ni hatari kwao. Yuak mar jodagi ket kod mar jo Kenya mamoko e gwenge mopogore opogore makwayo sirikal mondo los apeyni kod mwandu mamoko mapio ula oketho maketo ngima jopiny kama ng'aw. Familia maloyo 120 mojot e skul primar ma St Peters e boma ma Narok koro chunygi omoko ka gikia kama gichom tok migi seche mondo gidare skunno motelo ne yaw skunde juma manyien. Familia go mane pio ula odaro e miechegi wacho ni gin matek ni mar gionge kama gidhie ka bende nyaka gik nyithindgi ne yaw skunde juma manyien. Caroline Salau wacho ni en gi japuonjre 2 matimo penj madongo higani. Gidwaro piny owacho okas chuolo negi omenda mar kony mondo giyud kaka gidara kendo giikore ne yaw skul.
Class 8 niko na mtoto wa form 4, hata nashindwa nitaenda wapi. Vitu yote ilienda na maji. Nauliza serikali tusaidie. Jumatatu ndio hiyo imefika. Tutaelekea wapi? Hata hatujaona mkubwa wowote hapa. Monday ndio imefika. Ilikuwa inafaa tutoke leo ama kesho. Hatujui tunaelekea wapi. Mimi niko na watoto wadogo twins. Sijui nitawaelekesha wapi. Hata kitu ya kulalia hawana. Watoto wanashikwa na homa haishi, pesa ya kwenda hospitali hakuna, pesa yenye tulikuwa nayo ilienda na maji. Hata Ruta mahali huko tusaidie, torete Ruta. Jatend Migao mar Ohala Rebecca Miano owacho ni sirikal tiyo machiegni kod bengi ma piny ngima kata World Bank e chugo aguch omenda mibiro tigodo e siro ohala ma pi oula noketho. Miano owacho ni gibiro wuoyo kod weg ohala matindo maneno yo ma inyalo konygi godo e chiero ohala mekgi ma pi oula noketho. Koloso e bungu ma Irangi Embu e kinde pidho yiende odiochieng' manyoro, Miano owacho ni ohala mathoth nokethore kendo migape kedo matek mar neno ni gichung' malo kendo mapiyo. Notene koda gavana ma Embu Cecil Mbarire koda Dr. Elizabeth Wambugu mar Kenya Forest Services kama bende ne gijiwo jopiny opidh yiende mag olembe maginyalo uso manyalo kelo negi yuto. Najaribu kuongea na World Bank na development partners wengine kuwaeleza kwamba katika mafuriko kuna biashara zimeathirika, zimeenda chini sana, ili tuweze kutafuta fedha, tutafute pesa, tuangalie hizo biashara ndogo ndogo, tuweze kuziinua na kuzipatia fedha ili ziinuke tena. Kwa hivyo tuko na hiyo mipango, lakini tukimaliza tutatangaza hiyo criteria ndio watu wakuje. Lakini kwa sasa tungealika wananchi na wanabiashara watueleze biashara zao vile zimeathirika. Hata tukiwashikilia kwa hiyo pesa kidogo, tuweze kupanga ndio miaka ijayo tukipata mafuriko kama haya tusiweze kuwa na madhara mengi pia hata kwa biashara. Tunaangalia vile tutaongeza kiwango yetu ya forest cover, tuko at 28%. We are determined to move above 30%, which is the minimum requirement. Na tunajua tukiendelea vile tunafanya tutaweza kufika hapo. Pia tunaendelea kupatia wakulima fruit trees ambazo wataweza kupanda, mainly has avocado and macadamia and mango trees, so that as we take care of forest cover, pia hiyo miti inaweza kutuletea. Nyakwara Mugejwang' yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo otieno makawuono. Kata kamano adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa otieno makawuono. Prince Charles wuod Juma kata wuod Emma mar Ugenya Masiro Inunga wacho na winjo weche manyien e yo makare ka an Juja Kiambu. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni sirikal onego wene Red Cross migawo mar winjo midhiero mag IDPs kale gine maginyalo donjo nyake grassroots ndani ya slums. Otema moko ma uchwalonwa iwacho ka ni Ramogi TV poch gi pak ne jaod bura ma Mathare Honorable Luoch kuom chung' gi oganda mane yudo midhiero mar oula e kar dak ma Mathare Alfredo Suru an Dandora. Otema chielo iwacho ni an Engineer Onono Jayalo aneno maler ka ntiere Siaya County Gemiala. Med mana chwalo ote mag Nyakwara Mugejwang' abro bedo ka somo gi ka wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Akaw yoyo madundo kaita duogo adhi mbele. Kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Machiegni kendo nyakora muga jonge weche manyiena magang'ich welo. Jotend jopuonje mag skunde sekondar madundo JSS biro bago ng'anyo wuok tich e juma manyien ka gisundo duol mandiko jopuonje tich TSC mondo kete tim ng'eto mar doho mar ndiko gie tich e yo maongirore. Kaluwore kod jotelogo, kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo e counties mopogore opogore, TSC podi odagi chopo singo mane sirikal omiyogi mar ndiko gie tich e yo maongirore. Gidwaro ni sirikal kod TSC mondo onon wachno mapiyo kendo ndike tich e yo maongirore jopuonje 46,000 matiyo e county ni. Jotelogo ochiwo siem ne jopuonj JSS mondo kik puonj nyaka chop dwarogi. The government, the national government, the Teacher Service Commission and the Minister of Education, we want to inform them that come Monday 13th, JSS teachers are not going to report to school because the internship program was rendered illegal, null and void. So henceforward, the commission has been given timelines from today until 1st of August to call the teachers and renegotiate in line with the court judgment. So we want to call all teachers in the Republic of Kenya to come, to report to any institution because teachers are law-abiding citizens and they cannot be involved in an illegality. However much they have appealed, we are aware that their appeal has no merit and it has no basis of appeal. So we are calling upon teachers and parents to gather together and challenge this unconstitutionality and all matters relating to disobeying of court orders. Also, we insist that parents should be aware that their children will be in school without teachers, and anything that may happen to them is upon the parents. Governor Masia James Orengo onyiso piny owacho ni kik lok gimoro amora e lipot mar NADCO mane olos kod komiti moyiedhi. Owacho ni ne gineno ranyisi e od bura mar rocho lipodno kowacho ni kotim kamano to odhi ketho demokrasia mapachoka. Mae wuok e sama giwacho ni ne gifwenyo lokruok moko mopondo e lipodno mane ochwal e mbele Senate ka koro gidwaro ni onon lipodno matut ahinya to chike michuogo kaluwore kode. Achiel kuom gik ma giwacho ni nitem loki en bedo kod riwruog duond buche maketo sirikal tesre kane girucho wach Coalition Political Party. Mae wacho ni en yor nego riwruok mar Azimio kod mamoko mibiro chuogi e kinde mabiro. We have seen an attempt to try and play around with that NADCO document. Indeed, we need a proper study
of any legislation that will come out of the NADCO process. It has turned out that one of the attempts in that process was to kill Azimio as a coalition. And this was not going to kill Azimio as a leadership, as a party, as a coalition, because Azimio is a political party. It is an attempt to try and destroy the multi-party system that we have in Kenya today. And I've said without fear of contradiction that if you look at the main pillars of our constitution, which includes devolution, a democratic multi-party state, and good governance, you can see there are attempts in all those areas to try and kill devolution, kill multipartyism, and bring an authoritarian leadership. Familia moro ma Machakos manyo ratiche nyargi ma japuonjre mbalariany ma Mount Kenya mane giyudo ka onegi e ode. Wuon mosenindo Boniface Musembi wacho ni noyudo simu tich adek kuom joma ok ong'ere ka gidwaro ni ornegi siling 20,000 mondo giwe thuolo nyare. Wacho ni ne gioro pesani kendo ringo dhi goyo lipot ka obila mathika, kata kamano ne ok gimiye peka. Wacho ni kane odhi manyo nyare e kuma usome noyudo ringre nyare. Giseyo obila kuom koso ka ondamo moreto mar reso ngima nyargi. Tulichukua hatua ya kufunja hiyo kiburi, hiyo padlock. Tulinunua hacksaw kwa majirani walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata, tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili wa mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa vile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Kidogo wakanitumia message, not message but wakanitumia picha, nikaangalia kwa WhatsApp. Kuangalia kwa WhatsApp nikaona damu inatoka kwa mapua, na nikiangalia ameshajiuma kwa ulimi. Ukiona mtu amejiuma kwa ulimi, hapo kuna message, huyo mtu hayuko. So nikajiuliza, nikituma hii pesa na huyu mtoto ni kama nikiangalia hayuko, ameshaaga. Nikasema mimi situmi pesa. So jamaa akaendelea kutuma message. Sasa usipotuma pesa tutamuua, usipotuma pesa tutamuua. Nikamwambia wewe already nikiangalia naona hii kazi umeshamaliza. So hata ukiendelea kunitumia message hakuna pesa ninatuma. According to the doctor, she had bleeding in the uterus, which was caused by a rupture placenta, which the placenta, they say it detached itself. So what caused that is yet what we need the DCI and the police to continue the investigation to find out what might have caused that. Because according to the doctor, that is what caused the death. Kawadhi mbele kod weche manyien County ma Migori enne piny owacho mar County ma Migori oyao kama jotich kod jotuo nyalo dhodhe nyithindo e osuptal maduong' mar Migori level 4 kaka yo mar neno ni nyithindo odhoth kuom dweche 6 mondo konye duoko piny thoe mag nyithindo manie bwo higni 5. Ma en okang' ma orwak kod jodak ma bende migao mar thieth ng'iyo mar nywako joma chuo e campaign mar neno ni nyithindo kod mine madhodho oyudo chiemo makare. Wayud matut kuom George Juma. County ma Migori achiel kuom counties e piny Kenya ma pod nyithindo mathoth pod owito ngimagi kapok ochopo higni 5. Lipot mawuok e migaono mar thieth yango ni kuom nyithindo ma inyuolo maromo 1,000, nyithindo maromo 73 kuomgi wito ngimagi kapok ochopo higni 5 e kaunti ma Migori. Nyithindo matho anyalo koni bet ni maro molo mine matho, to ma nikech timore mine samoro gibedo gi complication gi dala, tok giringi bi hospital sama kare manyalo miyo giyud ikruok. Kora pa ni gima duong' kabisa mabe pod watemo tudruok kabisa ni jogo mwasa engage kaka CHPs watemo ni dhi from hot to hot mondo gipuonj joma mine maka gineno dalili moro manyalo miyo gibed gi complication to gichopo hospital sama kare mondo giyud konyruok. Thoge mag nyithindogi osetudi kod midhieje mopogore opogore ma oting'o rem yudo gago makare. E okang' mar duoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem,
mayudo gago makare. Migao mathieth kaunti ma Migori oyawo kama jotuo mantie kod nyithindo matindo kod kata mana jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori mantie kod nyithindogo matindo biro dhodho nyithindo e osiptal maduong' ma Migori level 4. We are going to help our mothers, working mothers, to be able to express their milk during the day. Sick mothers in the hospital can breastfeed their children. Before they were breastfeeding the children in the wards, and breastfeeding also requires a level of privacy and relaxation. Minod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo e kinde mano yawa yanga kar dhodho nyithindoni ne owacho ni odhi chiwo kata yot ne jotije kaunti mantie kod nyithindo mondo dhodh nyithindo yo makare kuom dweche 6. If the children are well taken care of, the mortality rate will definitely come down. If they are given the foundation that is required, the mortality rates are going to come down. And the foods that how they must take care of the baby from 0 to 6 months, I've already mentioned they should do exclusive breastfeeding. Owacho nyithindo mathoth pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech koso gago makare kod tuoche mamoko. We are creating awareness on child care. We are talking about Malezi Bora, where we are going to advise the mothers how to take care of themselves, what to do from inception. Jatend migao mathieth kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni giketo kenge mopogore opogore mar neno ne giduoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem mayudo gago makare. We started with MCRH, but in the next 2 years we'll have to expand it to other sub-county hospitals. It is our commitment, and we are going to ensure that they are there. We are in the process of developing a guideline on Malezi Bora, and this is why we are creating awareness. Migao mathieth kaunti ma Migori wach ni gintiere kod chenro makare mar nywando kata joma chwe neno ne nyithindo matindo oyudo gago makare mondo koro kony duoko piny thoge mag nyithindo. And we want to bring everybody on board, especially the men, so that when we approach this thing together, we'll at least move somewhere. In the past, lactation was left for women only. But you have to ensure, as a husband, you have to ensure that this one is done when the children are young, and then the provision of balanced diet is very critical in mental growth. Ka opogore kod kama idhodho nyithindo, kama irito nyithindo kindego mag odiechieng' bende yawo osiptandni maduong' ma Migori level 4 ma jotich kod jotuo nyalo weyo nyithindo ka irito negi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ten County ma Mombasa ochako gayo uso mar mira kod mogoka e county no kaka yo mar kedo gi grube mag jomaundu kod rito nyithindo kik chak tiyo kod yedhe mameroji. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir onyiso migao mochung' ne weche somo e county no mondo non chal skunde duto kod ohelni miloko e aluora mar skundego. Koloso e kinde sidho lai mar puonjo kompyuta e skund primary ma Hadija e sub-county ma Kisauni, Gavana Nasir ochiwo siem mager ne jogo ma uso yedhe mameroji aluora mar skunde. Owacho ni ng'ata ma ok biwinjo siem ma ugolo kochopo wuok tich, to nitiere tim mabiro cherore e gwengego, to jal ma ibiro yuda ka uso yedhe mameroji ibiro kaune gi okang' mager mar chik kendo ibiro tweye. Wetu wanaharibika. Tuelewaneni, watoto wetu. Sasa kwa wale ambao kwamba washaharibika, tutajaribu kuangalia njia kuwatoa. Lakini hata mbele ya macho ya walimwengu na kesho tukiwa tunahesabiwa, tutakuja kuulizwa tulifanya nini. Na hii wala si sheria ambayo kwamba nimeitunga mimi kama Abdul Swamad. Niliiweka sheria hii wakati mimi ni mbunge, wala si mimi. Ilikuwa ni bunge, nilikuwa niko ndani ya bunge wakati ule. Kwa hivyo Department of Education, you will map out shule zetu zote, public and private schools, secondary, primary and ECD. Hakuna mtu yoyote atakayekuruhusiwa kuuza miraa ama mogoka nje ya shule zetu. Mwataka kawauzieni watu wazima katika sehemu nyingine. Regulate yourselves. This Monday schools are opening. Mukiwa munauza miraa na mogoka nje ya shule, you will go to jail. Ase wacho nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear,
Angoma timre. Sacrifice and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Machiegni e wechego mag tuke. Tim mar Gor Mahia kawuono loyo Shabana FC gol 1-0 e alap mama Muleo Kisumu. Gol mar Gor nologi Benson Omala e dakika mar 34. E tugo machielo, Bidco United odhiamodhi mar gonde 2-2 gi tim mar Kakamega Homeboys. Gor podi otelo e league gi points 63 kiluwe gi Police FC. Nafasi tena Glenn Otunga akaunyanyua vizuri kwake Nicholas Kipkirui. Na Nicholas Kipkirui hapa anakuja kuchoma. Nicholas Kipkirui amesherekea. Tazama goli la kusawazisha hapa nahodha mwenyewe Jacob Onyango dakika 41 ya mchezo. Kitu kizuri, ngome ikapiga mchuma ikarejea akamalizia mchezaji Jacob Onyango. Tunga kwa mara nyingine tena, mawasiliano mazuri pembezoni kule na mchezaji Mwite Faruk Musisi kaletwa vizuri akaukosa mpira hapa mchezaji Mwite Nicholas Kipkirui kabla ya kutolewa, lakini Amros jezi namba 35 upande wa Bidco. Na hii hapa ndio nafasi akaipata Douglas Mokaya baada ya kutokea kwenye bench moja kwa moja akaupiga tu ule mpira, lakini mwisho siku mpira ukaweza kucheka. E thuolo machielo mar chiwo mich kokalo tugo mar goyo punda mar Shabiki, Ephantus Murage obedo jaloch mar jumani kendo yudo jackpot bonus mar shillings 1,176,376. Ephantus oloyo omendago tok yango kare tuke 12 kuom 13 kowacho ni omendani dhi konye e chulo school fees kendo kungo modonga. Jackpot masani romo $3.6 ka ng'ato owinjo yang kare tuke 13 duto ka oro ote mar MJP e namba 29063 kata limo shabiki.com.
nikapata hiyo bonus. Sasa ningeambia wale wanachezaga hii shabiki na wale hawachezangi, hii ni ya ukweli. Sasa wacheze, wakule. Hata mimi nitaendelea na kucheza. Sasa hii pesa nitatumia, shule zitafunguliwa Monday, iko hapo kwa school fees kwa shule. Ingine nabaki nayo niendelee kupost kazi yangu. Tim mar Manchester City odoka etelo e lig mar Ingereza bang' loyo Fulham gonde 1-0.